En odiochieng' maber kamoro amora miyudorie. Maendi en kuku mar wach kod an Jafolo Mbaka kinde ka kinde. Lolwe TV odiochieng' ma kawuono wadwa rango wechego eko mag pi kaachiel kod pep mag pi mantiere Nairobi. Mago eko bende gi dho ngere mire kaka sewage. Mago eko duto wadwa rango achiel kachiel ka an kod jal ma bende en member of County Assembly ma Nairobi kaendi. Obiro nyiso wuodne kaachiel kod kamiti ma entie ma bende ne jakomne momiyo wan kode e odiochieng' ma kawuono. Arwaki e studio. Erokamano Jeff. Mos oganda wa nyisgi nyingi wuod ma ichung'ne kaachiel kod komiti ma intiere od bura momiyo odiochieng' ma kawuono wan kodi kaendi. Atimo erokamano Jeff. Kodi jo awinjo mag Lolwe TV. An iluongo ni Alex Oudo Otieno. An MCA ma Mugumoine. Yes. In Lang'ata constituency. To an e jakom pi. Yes. Sewage chande kod kizungu nyalo chanda but chairman water and sanitation. Water and sanitation. Nairobi City County. Erokamano ahinya Alex. Mano ero ichung'ne weche mag pi kaachiel kod weche mag ler e kaunti ma Nairobi. Sanitation en gigo eko duto motenore kod weche mag ler. Alex, kwachako mana kod pi kanyo. Nairobi kaendi nitiere kuonde jot mamoko manitiere nok mar pi e kinde ka kinde. Wachni eri ang'o makinde? Erokamano Jeff. Ang'eyo very well ni nitiere nok mar pi e Nairobi mangima. Yes. To gini timere nikech demand mar pi, dwaro mar pi e Nairobi. Ohingo pi ma Nairobi water nwang'o kabire e Nairobi. Demand mar pi e Nairobi odiochieng' kodiochieng' en 770,000 cubic liters a day. To production ma Nairobi water produce within a day and 550,000 cubic liters a day. I then 550 ni nitiere pi moko ma waluongo ni non-revenue. Yes. Non-revenue en pi ma ok inyal kwane, kama odhiye ok inyal ng'eyo. Koro non-revenue ni en about 40%. Yes. So 40% of 550 bro me 220. Yes. Koro matiende ni ei Nairobi pi ma watiyo kodo odiochieng' en 330,000 liters a day. Ki compare kod demand mar pi madware en 770. Koro mano nyaka chun kambi mondo tim gima iluongo ni rationing. Sama area ni yude to area machielo bende ane kuyude. That is why seche moko inwang'o ka nitiere area moro ma nwang'e dichiel e week, moro nwang'e diriyo e week. Kaber kaluwore kod program kaka en. Nikech koro othin, koro nyaka ng'ato ka ng'ato nwang'e matin tin. Erokamano Alex. Alex, Alex, gima dwani mondo ilerna ni winjo ka wacho ni nitiere 40% ma bende en pi ma kumodhiye ok nyal ler. Ok ang'eyo ni pigni eri kumodhiye ok nyal ler e yo machalo nade. Lerna kuku mar wachni. Kumodhiye ok nyal leri nikech kaka ing'eyo nitiere kuonde moko ma kata pipe nyalo tuch, pipe nyalo burst. To nitiere jogo bende ma otimo connection gi yo moro ma ok owinjore. Mano kaka cartels. Kizungu luongo ni cartels. Nitiere cartels moko ma bende kati itim nadi to gin nitiere kaka gi connect to pi in a legal way. Koro magi ema kiriwo to bro mi about 40% mar non-revenue. To worldwide the recommended non-revenue onego bedi to about yani between 15 and 20. 15 and 20. That is worldwide. To une 40. To one 40 currently. Mabende watemo to reduce it. Yes. To gima miyo watemo through raia. Jopiny. Jopiny be nyaka konywa mondo wakonygi. Mane makelo that awinjo Alex, gima dwani mondo awinjo ka wacho ni worldwide onego bed between 15 to 20. Manyiso ni ka wan e 40 to mano is way above. Manyiso ni wan e dhi marach. Joma chalo cartels kaka Nairobi County, une members of County Assembly mochung'ne loso chike, un bende murango ni to jou mochung'negi dwarogi chalo nade. Jogi e kia kunyalo luwogi mondo uyud ni ka wantiere Kasarani, ka wantiere Kibera, ka wantiere Rongai, magi jok matimo gi busa yudo cartels. Watemo especially kaka kambi ma Nairobi water nitiere kinde moro ma ginyalo ga timo mass disconnection mag cartel gi. To then ibro nwang'o ni kochopo gokinyi, kochopo gotieno, jogo chako duoko
pipes go ilongo to ni spaghetti pipes. Yes. To cartels gi, they are everywhere. Makata ka kwa uoyo kodisa nini. Yeah. You'd find ni kata mana kongo mar bia ni. Kata kongo mi madhoga. Yes. You are not 100% sure ni kongo mi madho no oke Kenya breweries. Ndiye moko miloso Kariobangi. Yeah. To bedo bottle kaka normal beer. Kata mana kongo moko mawuok oko kande. Call it like Henken. Kata mana Reds. Ndiye Reds moko mwa madho bandia. Omiyo jo Kenya nyocha ni neno ka jo Kenya Revenue. Yeah. No mako cartel moko maloso stamp. Moko miketo ga gi moko mobedo omuok oko ka. Yes. Omiyo all arms of the government temo kabisa. That's why I'm talking 940. Yes. But kibiro actual sani end to around 35. But our intention any mondo wa reduce it to kata 30 or 20 something %. Yes. Omiyo jo Kenya kiloro ka to giyao ka. Kiloro koni to giyao koni. I again wan wawegi okwa konyre kendwa. Ibro neno neighbor ni kong'iyo ni ng'ani kwalo pi. Yes. To kodwa report ne authority. Okodwa wacho. Oling thi. To kiny ka pino okoso pino to chako go koko. Yeah. Onego ber ka wakonyre wadudu. Konya takonyi. Yaka dangwa dhi. Ero kama Alex gima dwani mondo penja ni pep mag pigi eki wasane okani tire pep moko mabende gin of low quality. Moko bende nitiere of high quality minyalo ti godo mondo mi kik ji bed ni ginyalo get access to pipes mag pigi eki samoro gitucho gi mondo gichagi ket moko odhi e pi bed channel towards another direction. Unyalo ng'iyo nango kotene kod weche mag pipes mage munyalo tiyo go maber munyalo wacho ni are strong enough manyalo prevent cartels machalo kama mondo giyud their way magi nyalo yudo godo pi gi channel to another direction. Kaka kambi ma Nairobi Water. Yes. And Sewage Company. Gin called standard pipes magitiyo go. Yes. To these pipes magitiyo go gin standard. To jogo ma cartels. Yeah. Cartels matiyo kod any type of pipes. Wanyalo tiyo kod pipe ma stima. Yes. Pipe ma stima ng'eny en very thin. Ma kata ka punu pressure biro mang'eny mar pi. Yeah. To romo jake kata romo muoche. Mane magitiyo godo. En tich mare. Yeah. Kendo geno mare. En so long as no nyalo tap pigi. Yes. Eyo moro mo king'eyo. En no command ni kata pipe ni bro muoch bro timre na. And this is what is called an cartel. Omiyo cartel gi gin everywhere. Yeah. Especially kuonde dak mongore. Yes. Ema cartel ni ng'eny. Kuonde dak mongore. Yeah. Mano ka koro wuoyo kuonde ma slums be nitiere kaka Kawangware kata Kibera gi. Kibera. Yes. Kariobangi, Mathare, kuonde gi sana inwange cartels mag pi. Kuonde gi ok gidwa nyiew pi, ok gidwa ni mondo giyud pi ka gitiyo gi direct. We gidwa ni mondo giyude e yo mopogore. Nyaka nene. Yes. Odwaro pi to kodwa chulo. Be kodwa jewe. Emomiyo kata tindi neno ka mach ng'eny ahinya e kuonde dak mongore. Yeah. Nikech ng'ata chielo osekelo stima or stima magitiyo go gitap from the from stima from the nini street. Yes. Gitape kod waya achiel. Koro waya achiel ni inwang'o ni owuok ka to chopo nyaka Kenya High. Waya achiel kende. Emomiyo ineno ka gini seche moko bedo overloaded. Yes. Or okalo ewi mabati. To kayamo kwadhere to pipe nini waya ni inwang'o kayamo ng'ate ga mos. Chieng' moro ibro neno ka odong' duk ema mach wuok. Omiyo jogi estima gintiere. Pi gintiere. Kata e kong'o gintiere. Jogi kamora mora. Joma beto dak kuonde ma dak bet tek ema samoro timo kama. To koro Alex, what is the way forward ne jogi ek? Nikech ang'eyo ni sama gikawo pi gi channel to another direction gi tucho pep gi timo gik machalo kamagi, nitiere jok ma bedo affected. Ng'ato ok dhi yudo pi for maybe 2 days or 3 days. Koro what is the way forward? Mondo ni mondo los godo mondo jok modak e county ma Nairobi gisani ma wan kod sirikal mar county wachni wach mar pi ne nitiere tabu achiel ariyo adek sani watike. Way forward en man. Way forward en kama nego Jeff. Yes. Kaka kambi man Nairobi City Water and Sewage Company. Yes. Wabiro in fact wase introduce water token. Yeah. Water token ni enu ilode kaka ng'ama nyalo lode scratch card mari masimo. Nitiere token midhi tie load. Yeah. To wase chako kaka kawa Soweto. Wan kod Kariobangi City Cotton. To wase neno ka gini
en otiyo maber. Koro we intend wadwa roll out. To kwadwa roll out tibro nwang'o ni kaponi wabro kama wakete water token no, wayiero groups. Kata ken group mar youth, kata ken group mar mine, to wach ni okay, water point ni mani koro maru wunyemu bro mane. To ka umane to ng'ato kodhi olod to obro ga tuomo pi 20 liters obro chulo small kende. Omiyo mano is a way forward. Mwadwa temo duoko kodo the cartels. Nikech ka una group of 20 kamoro. To wamiu water point. Ubro ga manage gino. Kendo ubro bede mager mondo kik ng'ata tugu kod that water point. Nikech ung'eyo ni there is a saving. Ka ng'ato goli eng'iewo jerrycan ma 20 liters from 10 to 20 bob. To duoki 50 cents. Dongi bro neno ka kori oyueyo. Koro kaponi nyalo neno ng'ama dwa tugo kod gino, in fact uni mu bro konyo kata mna kambi. So that is the way forward. Now we are now rolling it. To ka wa roll kaka ni wachake kono to wanwango nen successful. To mano will kill the water cartels mantiere by the groups bro bedo aggressive. Ma ng'ata mokelo yuma to gine magi deal kodo. Ero kamane Alex, bende waseno ka nitiere ywak mosebedo koni kod kocha ka oganda nyiso ni to nengo mag pi Nairobi kaendi ni malo mo oloyo. Oganda samoro yudo ka ng'ato wacho ni ojiwan mana ni ogo kwan. Ing'eni sama ng'ato dwa go kwan gi basic needs Alex machalo kaka pi. Ne ng'ato koro wacho ni anyiew pi koso anyiew, mano koro wach bedo matek. Nengo mar pi tinyalo wache nao. Nengo mar pi Jeff, in the actual sense nengo mar pi ok ni malo. Nengo mar pi nikech ing'eno wabende kaka Nairobi Water nitiere regulator ma control tariff mar pi. Nitiere regulator. Inyalo wacho ni adwa na us pi kama. To gibiro cheko nengo midwaro no to gi compare kod nengo mar piny mangima. Kata mana Eastern Central to gi compare. To ginwango no wan kare kose ok wan kare. Omiyo for the regulator mondo o approve tariff. The tariff and within. To mane momi neno ka bende kaka kambi temo mondo giduok mondo gikete these water points ma nyisi ga chande. Mano gidwaro ka ginyalo roll gino out. To gino bro konyo jogo duto matiyo gi pi. Kaka nyisi ni 20 liters ibro nwang'o kod 50 cents. To sani kori use 10 bob, between 10 bob and 20 bob. Donge mano konyruok maduong'. Mano will control nengo mar pi. Ero kamane Alex, samoro nitie moseno ka oganda ka nitiere kama gi jotie to samoro ka pi lala ne Ido ka pi ne nitiere to samoro pi lala to dakika molale no ido ka oganda okelo pi kod mkokoteni gi mbugni kata madhi mana 50 gidwa uso. Dibeni magi ma cartels ma gifwenyo ka gise tap pi to koro ging'iyo ni sani ko waseng'ade ni to wauso nugo mondo chul nego matek. Mano e gimiluongo ni cartel. To kaka wacho ni kanyo mbele ni raia bendo onego kony kambi. Kaduoki chien, water points maneno teri kawa Soweto. No teri about 20. To mind you, ni no gurgi kawuono, kinyne no kwal gite. Raio kwalo. Kwal gi gotieno. Ukwal gi gotieno. Aye then, emane koro chuno kambi ni kendo nyaka devise a method moro. Bakendo chako duoki gi. An kaka komiti mara ne wasedhi kawa Soweto. Mabende danga heri ni chieng' moro kawa chano kodu. To wadhi kodu mondo udhune exactly kaka water point operate kod kaka en. Then you will get the point mondo ing'eni gima wacho ni en gima timore adier. Koro ne wa replace gi. County kambi nene no replace gi. Kano replace gi, now they are really working makata jogo groups manomi yani unu man this water point unu man ma. They are now sani gi gain ma any tugo ok gedwa. Kendo gi yie kod especially jokawa Soweto. Oye kod lodge mar Kidero as far as water is concerned in Kawa Soweto. Kone nuketo negi to gilal gi taps gonono. Gidhi kodi. Manyiso ni jopiny bende ok dwar konyruok. Jopiny bende ane go konye. Kanyalo mi another example. A ward mara.
ndiere Mugumoine ndiere kadak mongo gore miluongo no Bangladesh ni nie kinde nie mwisho ma Rongai kod Nairobi. Nagolo nigi pi icha over 1 kilometer. Pi Nairobi water. Batero nigi. To the moment manogur nigi main meter. Ogur kaka kawuono. Kiny ne meter no nene no disappear. Gilal gi meter. Koro they are not now getting water. To gidhi manyiso ni magi cartels ema lal kode koso. Emomiyo anyisi cartels bedwa man nyaka gi uspigi. Emomiyo anyisi konya ta konyi. To ka bende jodak bende ger kaka jokawa Soweto sani ger. Gibro konyre jokawa Soweto sani ger e water points gigo magine magiman. Ka gineno cartels to giyie. Ka gineno cartel kata ngata manyalo interfere. Kod that machine to gigeri namba 1. Kata jogi be dine ngi meter no. Kata ngato dakubiro yani bokwan. Koro neki kwalo. You see, koro emomiyo wakwayo kata mana kaka county ni wakonyere koni gi koni. Jopiny bende mondo konywa to wan bende mondo wakonywa. Wan kaka leaders wan mwawinjo pek. Nikech kiny to ngado goni simo ni waonge pi wabet kama. To seche moko problem ten margi. Erokamano Alex Awinji kaka jakom mar water and sanitation. Maendi pi en gik motenore kod weche mag ler. Inyalo nyiso ni to kotenore kod ler mar Nairobi to moloyo kuonde dak mong'awre mwawacho gieki. Mane wacho ni nitiere Bangladesh, nitiere Kawangware, nitiere moko machalo Kibrageni. En chenro mage ma un godo mondo weche mag ler kata sanitation obedie chunbo mondo ganda wa kik bed ni gituore kinde ka kinde. Weche mag coach ema kendo weche machalo kaka kolera gini. Wach mane ma un kod chenro mare mar weche mag sanitation oketio makar. In fact, Jeff, Nairobi County kutudre kod Earthy Water Services Board gi Nairobi Water gitemo kabisa mondo gi connect kuonde dak gi ku sewer line. Ka mention dire sewer line moro mogeri kawuok Jamhuri to kala Kibera. Karidre mwalo bodhi connect to the main line matero sewage to Ruai. Line no okalo kama. Sani samo wuoye kodini ntiere line moro mabedo constructed mawuok high rise. To kalo Nairobi West ka to dhi olware e main sewer line. Ntie moro bende man tenda nyocha nene no sayawi mar Mwiki nene mar Kasarani. Mano mago benti kata mana kingio tenders gi gini tiere mangeny kabisa masani is now ongoing. Ma all these things we are trying and manani okinyal timo gini atago. Nyaki this step by step. 1,000 kilometers starts with one step. So actually we have started and things are rolling. Makoro ganda wa ogeni ber biro bangi. Like Makibirani is now working. Enotiyo. Maonge wach moro mora kendo. Ensani otiyo. That one akam. Erokamano Alex, ano ka thuolo orumo na kene sani. Koro watieko kendo kora golie weche matimore puchumi odu mar Nairobi mag pia bro teri achiel ka chiel weche mabende waneno nyocha kocha kuom jotelo moyiero kod jopiny members of county assembly luongo gini honorables. Manyiso ne gin joma oluor. Mombasa goja chane ni ka omak maromo 10 kod Ethics and Anti-Corruption Commission ne gidwaro mondo ne gikawa soya e kambi moro maloso pi mondo mi kik pigno ero nenore ni ok lose yo makare nitiere weche moko mag chido e pigno. Oyori gi kage kawa soya kare maendi to nyiso nango MCS kawa soya mondo mi at the expense of health mar jopiny. Jeff mano to ka ognan kuro to gimadanga wachi to me adieri mare en tin kabisa nikech mondi bribe a committee atago niketo pesa nidwa bribe committee atago oken gimoro mayot. What normally happens nika pon committee penjo gimoro unyalo winjire kodgi ti oro kata ngata achiel kata ji ariyo madikawo gini. The whole committee you cannot bribe them atago. Mano one. Nikech kata mana king'iyo the whole team dangi kaka ne ani tunkori migi pesa kam. It's not possible. At the same time kanyi winjo gima nya achiel kuom gi wacho ni achiel kuom gi nyon wango about 40,000 tomorrow wango about 70,000 mamagi which is possible to 40
plus 70, 110. 110, dang ibraba whole committee. So that's a big company. Coca-Cola is a big company. Omiyo jogi nyalo bedo ni committee ni ne timo tiji. To jogi nong'iyo, jo Coca-Cola nong'iyo ni gini dhi ketho nyinggi. Koro gino en stage mane. Koro neno ka onge adieri. Mano onge adieri. Kadi ne bed ni en adier ne kao asoya mit bilie. Uwinjere tikao ji ariyo kata ji adek. Mabiro kao pesa no on behalf of the committee. To dinyo bed adier ne en bribes. Don wangi kata mana kod intact kata mana millions. 1 million, 2 million. Coca-Cola company in kambi maduong'. To gnal bribe ngato. Ero kama nyalo mana winjo to kata kapok wang'iyo mano wajrang ni to MCS kinde ka kinde gwenge mopogore opogore winjo gane giketo sirikal tesre kata tigi mar oversight. Eno ka samoro gikuk kabisa. Tiyudo ni samoro gidok chien aso jopiny wacho ni osegodho gi bore momiyo gidok chien. Iparo ni wach ni eri bende en wach makare. Mano miriambo Jeff. Jopiny no yierowa. Yes. One good duties adek. Representation. Yes. Oversight. Legislation. Legislation. Yes. To ka go koko on your behalf. Yes. Din kendo go koni ilok recorder. Nana kao midbi. Kara nitera kanyo monda dhia timang. Nyakwago mana koko. Yes. To kaka gik moko papers report ga. Yeah. No ni MCS to go na governor ne gitamo MCS de kata mana trip angono gini. Yes. Let me tell you categorically, Jeff, governor does not control expenditure mar county assembly. County assembly mare bedo control kod clerk. Kata seche moko members nyalo ga abroad without governor ng'eyo. Jogi gin two separate bodies man kod votes gi yore. To trip makati winjo gago, it is normally budgeted. To ken budgeted mondo MCA dhi a trip kata governor kia. Omiyo gi moko ma winjo ga no ni jogi timo kama ni governor yani nene nota mogi a trip. Mago miriambo. Erokamano Alex. Agoni erokamano kuom chopo e studio kanwa weche go mag ler e boma maduong' mar Nairobi to moloyo weche mag pi. Mabende oganda osebedo ka golo ywak koni kod kocha. Alex MC Mamugu Moini okelo ler makende e wach ni. Alex agoni erokamano kuom chopo e studio. Goriti ne oganda. Danga her maduoko ne jo winjo mag Lolwe TV. Kendo danga encourage jowa. Mani e duondwa kako oganda. Kako nagi mani e duondwa. Danga kwaji mondo wangi Lolwe TV wa contribute toward Lolwe TV ili mondo wagerre kako oganda. TVs moko ma waneno kaka maka ok mawa hie. Mani ge marwa to mae mar ot. Koro agon wero kamano ng'iuru Lolwe TV mondo Lolwe TV ogro. Wabedi gi duol. Erokamano nya Alex mano e member of County Assembly Mamugu Moine kabere ni mawuoyo weche go mag ler mag pi e boma maduong' mar Nairobi. Ageno ni winjo maber kama ok winjo weche gi kiduto bro yudo weche mag buya achiel kachiel kawuok e website mar Lolwe TV. Kawuok e Lolwe TV. Anje Falomba ka kod kuku mar wach.